Odhiambo tarik 15 dwe mar achiel nyakoro mgajwang' arwake yo makende ahinya chendoni mar Oimore kawaiko ni weche manyien koreo koda kamago mag amen makoro medo dhi mbele kind doho kachiel gi piny owacho wa mikuku mar wacho ni joma bende koro doho golo duonde ka bende nyithindo manotimo penj maduong' kod donje klas 9 odiochieng' ma kawuono wanyisi kaka weche nobedo ka bende nyakoro magajwang' ntiere chike moketi makoro biro tayo chenro mag ohala mitime kuonde jot mago motisini Airbnb nyakoro magajwang' magi gin weche mwaiko odhiambo ma kawuono to mana kaka pile wachako gi mago mwamiyo pek. When judges are attacked publicly and they are hearing a matter, live matters, they feel intimidated. Ogai mar bad migao mar doho Martha Koome owuok motegno kowacho ni ng'ata man kod neno ni joyal bura gin jomibadhi opedh neno mar yango mano. Ma idonjo go e skul ng'eny kendo nengo gi tek. Challenge mwan go gin classes wan gi kar nindo bende. Pek mar ochumi kod thoth mar jopuonjre ma irwako e skunde gin moko kuom midhiero ma onyiedhore chenro mar rwako jopuonjre klas 9 kawuono. Jogi nyaka mi license, nyaka waket gi, nyaka wa register gi kaka jo hotel, nyaka giket gi giluongo ni okwe security. Piny owacho yiene jochiw arita e ute koyugi okaw nonro mar ji madeso udigo ma sani osenyuolo luoro mathoth kaluwore gi nek ma osetimore e moko kuomgi. Machiegni nyakoro mgajwang' e chendoni mar Oimore nyadichiel kendo harwako mondo ago kodi mbaka laiwa marote machuo kari adek auchano no ka bende wantiere live e Facebook, YouTube duto warwake pachi odhiambo ma kawuono anya kutudre gi weche gi mwaikoni e chendoni mar Oimore. Wantiere kanyo gi jaloko mwaro Elizabeth Tieno machiegni nyinga Lydia Okeyo. Ogai mar bad migao mar doho Martha Koome omako chung' motegno ni bad migao no ok bi buok kata doko ni itemo ketne gi liet gi piny owacho. Koome ma osiemo jodito mag sirikal e wikiro weche mag thiro chenro mag doho wacho ni weche ma jotend sirikal wacho kidek nyiso lai marach kendo nyalo kelo rochruok ne ratiro mar jopiny kod dwach chike mathuruka. Jafwambo mar Walter Nyambaga chakonwa chenro mar Oimore gi ripodno e yo machal kod ma. Gino makoro yangore ni bad migao mar doho koro ng'wano bad sati kendo ng'wano sirikal mamalo e wi balo kod ng'eto mag doho. Ogai mar doho Martha Koome koni okang' matend piny owacho mar William Ruto kawo mar ng'anjo kendo balo kod ng'eto mag doho biro nyuolo tendago koko tok moruodho mitayo godo piny kod athiri. It is regrettable that the leadership of the executive and also the legislature in the recent public declarations have threatened not to obey court orders because of corruption. These threats and declarations are extremely serious and a monumental assault to the Constitution. It is also an assault to the rule of law and the very stability of the nation and can lead to chaos and anarchy. Koome koni sirikal osebedo ka buono luoro kod katiba matayo piny Kenya kendo siko ka soko mana doho gino ma inyo ratiro mar doho mondo chung' kar tiende kendo tayo chenro mage. The declaration that they will no longer obey court orders and the subsequent actual defiance of the orders granted by the courts are untenable and amount to contempt of court. And if this course is allowed to continue unabated, we are on the precipice of a constitutional crisis that can lead to untold civil strife. The judiciary and the Judicial Service Commission cannot countenance this and will not be part of it. Kagiloso kod ute mag fwambo Nairobi, Koome okoni sirikal nyaka ket tesre e kendo menye makare. Kata kamano gigolo siem ne od bura ma en bad sirikal mar adek makoro yiero mar monjo doho kendo ma okoni duoko chien demokrasia nyadinwoya. Our democracy is pegged on the strength of the checks and balances in our governance structure. The independence of the judiciary from a fused executive through parliamentary coalition
is more important than ever before. Kuome konijo Kenya kikwit keno kama duong to giwuog oko marito katiba nekech kanyo e maratiro margi oyiengore. We therefore urge Kenyans not to lose sight of our history, very painful history, and what lies ahead. It is not lost to the Commission that the robes that we wear as judges and judicial officers magnify the conduct. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Paro mopogore opogore medo wuok kaluwore kod amen mosenene kintend piny kod bad migao mar doho. Jakom riwruogo kinde pacho ka LSK Eric Theuri onyiso jatend piny Kenya mondo mi oluw chike e chwalo ng'ur mare e wi jal bura moro amora e kinde ma jaod bura ma Ugenya David Ochieng ojiwo tend Kenya Kwanza mondo mi onene mibadhi okedgo e bede migepe duto mag piny owacho ma ok makamen mana gi doho. George Batin tiere kod ler mathoth. Seche manok bang' jalup jatend piny Rigathi Gachagua wacho ni odhi donjo ne achiel kuom jal buche ma okoni no ng'ado buche ang'aya e wi buch omenda ma piny owacho mokalo ni okoni ne ok oyude yo maler. On Thursday, this coming week at 2:15, I'll personally present a petition before Lady Chief Justice Martha Koome against Justice Esther Maina for her removal from the judiciary for misconduct and corruption. Your judge, through corruption, declared my hard-earned wealth proceeds of crime without giving me an opportunity to be heard. Jakom riwruok mar okinde pacho ka Eric Theuri owuok tung' mosuo kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka okoni Gachagua nyaka ng'e ni chik dwaro ni mondo chwal jal buche ma ichich ni onge kod bidhruok ni duol mar jal buche JAC ma ok dhi achiel kachiel e doho. I've heard the sentiments that were made by the Deputy President, and I thought to myself, I mean, if you have evidence of corruption in against a particular judge, you just present it to the Judicial Service Commission. You do not need to, go and make public pronouncements. But let us wait for that and see what happens and the substance of those allegations. E kinde no jaod bura ma Ugenya David Ochieng ma bende na achiel kuom jokanyo mag Kenya Kwanza onyiso tend sirikal mamalo mondo oked kod mibadhi kochakore e piny ma ok ging'iyo mana bad migawo achiel. Corruption in this country must be fought from its roots. The only place where sikubaliani nao kidogo ni kwamba hii mambo ya hongo, corruption, haiko kwa judiciary peke yake, iko everywhere. So corruption will be fought in parliament where I sit. It must be fought in the executive. It must also be fought in the judiciary. Let's not focus on the judiciary alone. Let us target every arm of government so that if parliament is rotten, we deal with it. If the ministries are rotten, we deal with it. If judiciary is rotten, we deal with it methodically. Ochieng ma oloso e kinde chiwo sir mag somo ne jopuonjre kar chung'o od bura mare onyiso jotend Kenya Kwanza ni en wichkuot sedo gi nying joyal buche rombe mag siasa ka iseyogi e wi mibadhi ka odwaro ni lwenj mibadhi ked godo kaluwore kod dwach chik. I would advise my fellow colleagues in Kenya Kwanza that we erode confidence of the public when we start naming individual judges in our rallies and public appearances. Our judges are not elected. Our judges don't have a platform where they will defend themselves. I want to request the president, I want to request the deputy president, and all of us in Kenya Kwanza on fighting corruption judiciary. I'm with you. But let's not go on a mob lynch spree where we name judges in a public rally. He has no place to defend herself or himself. Moko kuom jopiny bende dwaro ni tend piny kod bad migawo mar doho bed gi winjruok ka gikone ywaruok e kind bede sirikal ariyogo dhi thiro chenro mag dongruok. Wakae chini wao kiwao ili waweze kuelewana, kwa sababu mwisho wa siku mahakama ndo inatoa uamuzi ama ndo inapitisha jambo. Mimi maoni yangu ningesema kila upande moja heshimu mwenzake. Rais kama sura ya taifa anafaa kuheshimu maamuzi ya mahakama. Mahakama ile ilimuidhinisha kuwa yeye ndiye ameshinda, ndio sema mahakama leo anaigeuka. Kakoro amene kind tend piny kod bad migawo mar doho medo nyuolo paro mopogore opogore. Luoro nitie ni barruok wach ma kamago nyalo thiro kenge mag dongruok kendo duoko chien olemo ma katiba masani osenyago. George Bati, Ramogi TV.
Migao mar somo golo siem ne jopiny mamonjo skunde kendo rocho chenro mag somo kaluwore gi duoko mar penj mar KCPE manyocha olandi. Jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu wacho ni ripode mag jopiny donje skunde kendo monjo jopuonj en gima ok ni kare. E ote mare, Mashogu okoni duoko ma jopuonjre oyudo e penj nyiso kit ikruok ma jokanyo duto oketo ne jopuonjre ma kamago. Kamano oriwo koda ka ting' ma jonyuol giwegi ntiere godo mar siro somo mar nyithindgi. Ewi mano, migao no singo mar kawo okang' ne ng'ata ma ibiro yudi ka monjo skul kata monjo jota chenro mag skunde. Okang' ma kama migao no kawo bang' ka jonyuol nyocha omonjo skund primar ma Isongo mayudre Kakamega kendo riembo japuonj maduong' mar skul no lep. Kapod wang'iyo mago motenore kod somo nyakurom gajwang' skunde mopogore opogore mag sekondari pacho ka ochaka yanga chenro mar rwako jopuonjre mag klas 9 odiochieng' ma kawuono e skunde. E thoth skunde jopuonjre ma odonje higani ng'eny ka ipimo kod higni mokalo. Jafwambo marwa Judith Omondi miyowa ler mar chenro ma kamano. Wuok tich mar tarik 15 dwe mar achiel mane owinjo jopuonjre mag klas 9 chak donjo e skunde. Okinyi mang'ich e skunde ma opogore jopuonjre kod jonyuol ne ochopo mar chako okang' machielo mar dhi nyime kod somo mar 844. Thoth skunde higani pogruok ne nitie, kendo dhugruok malich ne onge kaluwore ni jopuonjre ne opog kod odiochienge ma opogore mag donjo e skul. Kar sa 6 odiochieng', thoth jonyuol ne osetieko mar dok pacho. The parents actually reported here as early as 5:30. We at the administration, we had already set up the place to receive the parents from 6 a.m. And indeed all the members of staff of Renana School were in. So as the parents streamed in from 5:30, we were able to start our registration from 6:15. And as you can see, so far, we don't have many parents on the queue. If you look around, you'll see that most of the people you'll see are students and the teachers, because already the parents have cleared and gone. E kwan mar jopuonjre 1,415,315 mane otimo penj mar klas 8, 1,429 ne oketie skunde ma opogore mak mana jopuonjre mane hikgi ohewa 18. Kirango rang'iny mar skunde madongo mag national ne omi jopuonjre marom 42,927, special needs 2,225, extra county 274,746, county schools 288,201, ka skunde mag sub county to ne omi jopuonjre 792,230. Thoth skunde ma walimo kawuono yango ni kwan mar jopuonjre ma girwako higa ni ng'eny ka ipimo kod higa ma okalo, nikech ma higa ma irwako jo klas 9 e okang' ma ogik e pacho ka. This is the last year we have standard 8 being done, KCP. We had to take in more so that we do not have we have at least a maximum transition of the class 8 students from primary to high school. So the fact that it is the last class that is being done in class 8, we had to take in some more, about 200 more, just to cushion and ensure that no student misses to go to high school. We don't have Form 1 class next year, so there will be a lot of space for these girls, because there will be classes that will be empty. We had about 10 classes for Form 1s. They will be empty next year. The hostel spaces will be empty next year. So that is why we sat and agreed that we increase the number. Skunde moko kata kamano kaka Kisumu Boys, kwan jopuonjre ne ok ng'eny ka ipimo kod higni ma okalo, kendo gichiwo thuolo ne jopuonjre mane okwayo riwore kod skundno bang' piny owacho keto jopuonjre e skunde sekondar. The government gave us 482 learners against our capacity of 600. And therefore, on top of the ones that we were given, there are parents who made requests that we have also given consideration. Jumani mangima chenro mar rwako jopuonjre mag klas 9 pod biro dhi nyime koda ka jopuonjre mane ok otimo penj mag KCPE. Kata bed ni kwan mar jopuonjre mariwore kod klas 9 higa ni ng'eny kendo luoro nitie ni klese ok bi romo, geno nitie ni chakre higa manyien somo biro dhi makare kaluwore ni onge jopuonjre mag klas 9 mabiro riwore kod skunde sekondar kendo e pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. E seche ma chenro mar rwako jopuonjre manotimo penj mar klas 8 KCPE gamokalo nochakore ayanga e skunde sekondar. Moko kuom jopuonj madongo e skunde mag sekondar ogolo ng'ur kaluwore gi nok mar gisomo ma okelo
kata mokelo kod kwan ni malo mag jopuonjre makoro nje skundegi. Jafwambo mar kaunti ma Homa Bay Ali Abich ntiere kod ler mathoth. Jopuonjre manotimo penj mar klas 8 ma higa mokalo odiochieng' ma kawuono ochako donjo ayanga klas 9 e skunde mag sekondar mopogore manoluongegie ka gidhi chako sombgi e tam mokwongo e rang'iny mar sekondar. Moko kuom skunde mane watime limbe mar ng'iyo kaka chenro no dhi e nyime, jonyuol ne oriedo e lainde maboyo gi nyithindegi, ka moko bende ne omonde skunde go iko gwen ka giywago nengo mani malo mag mwandu mopogore ma jopuonjre donjogo e skunde. Gik ma idonjogo e skul ng'eny kendo nengo gi tek. Makata an kama antie ni pod odhi mana many moko to pesa bende onge wadasa. Aparo ni skul notimo gik mowinjore, koro wayudo gi yo mowinjore. En mana ni samoro kama ji budhe ywak ok kosre. Achiel moro ariyo adek nyaka bede ma ok odhi maber. Wach mar CDF deko mare miyo jonyuol bedo gi pressure kogik e yaw skul machalo kama. Miyo wakwayo central government ni mondo disperse nwa pesa gi chon. E kinde ni ma jonyuol dhi nyime gi rwako nyithindgi e skunde sekondar manoluongegie, moko kuom tend skunde mag sekondar e kaunti ma Homa Bay ogolo ywak margi kaluwore gi kwan mani malo mag jopuonjre ma giyudo ma giwacho ni dhi kelonegi pek e yore mag somo. E skund nyiri ma ogandi e kar chudo bura ma Homa Bay Town, japuonj maduong' e skundno Laktar Jennifer Otolo ywago nok mag kunde nindo mag jopuonjre, nok mag klese kod gik mamoko ma jopuonjre tiyogo e chenro mag somo. Sirikal nomiwa nyithindo 527 to ema ng'eny gi osebiro kawuono ni. Kwayo joma kwayo osebedo mang'eny kabisa. Challenge mwan go gin classes, wan gi kar nindo bende, wan gi shinda go kombe nyaka gi lockers. Ywak achiel no bende nitie skund jawuoyi ma Homa Bay madhi rwako jopuonjre moingo 1,200 e skundno madhi chako sombgi e klas 9. Government nomiyowa 530 to requests are around 720. Total we expect around 1,200. And we are still receiving more requests, although one overwhelming facilities. We are just praying we will be able to sustain the number mabiro. The parents started streaming in from Sapagachiel, and we received them well. Chenro mar rwako jopuonjre klas 9 biro dhi nyime juma ne mangima kama PISA migawo mar somo e kaunti ni yango ikruok magin go eneno ni jopuonjre te manotimo penj mar klas 8 odonje form 1. Wamiyo gi thuolo ma juma ni mondo gidonji. Ka juma ni rumo to koro wachako tiyo gi National Government Administration Officers kumoting'o chifewa ka watudore kod DCs magwa mondo wawuoth e gwenge kendo wawuoth e mier wane ni nyithindo mage mapod odong' mapok odonje skul wabro golo gi oko mondo wane ni watero gi skul. Chenro mar rwako ayanga jopuonjre manotimo penj mar klas 8 ma higa mokalo e skunde mag form 1 manoluongie ne ochakore ayanga e pacho kaindi mangima kata dok ni jonyuol to ywago pek mar ngima ma samoro mono gi timo chenro ni e yo mowinjore. Moko kuom jopuonj madongo e skunde mag sekondar bende wacho ni kwan jopuonjre mathoth ma giyudo nyalo miyo chenro mag puonj bedo matek e skundegi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Wadhi mbele gi mago mag somo kata bang' piny owacho yiero ne jopuonjre sikunde mag sekondar manonego bende gidonje e klas 9. Thoth jonyuol Mombasa nong'ado mar manyo skunde ne nyithindgi giwegi. Gikone moko kuom nyithindgi oluonge skunde maboyo mabiro keto nyithindgi kod wuoth matek, kama moko to ywak ni skunde moluonge nyithindgi nitiere kod school fees mamalo ma ok gibinyal chulo. Joja kone gi ler koya e kaunti ya Mombasa. E odiochieng' mokwongo mar jopuonjre mag klas 9 donje sikul, thoth sikunde mag sekondar e kaunti ma Mombasa ne jobedo modich kod wach rwako nyithindo. Kata kamano, ne wayango ni thoth jonyuol mane oyuoro e sikund sekondar mar Khadija ne gin mago mane manyo sikul mopogore gi mane oluongie nyithindgi. Nilikuja juzi nikaja kuleta form lakini kiwango ikawa bado haijatosha, nikarudi nyumbani lakini hivi sasa nimeleta nilipe nusu at least. Kulingana na yule wangu kule mahali aliitwa ilikuwa ni mbali. Na mimi sina uwezo kwenda kumweka huko. Sasa nikabidi nije hapa, ni karibu, nimuombe nafasi hapa. Hii shule ni nzuri na ipata habari yake zake sahi shule, nikaonelea nilete mtoto wangu hapa apate masomo.
Moko kuom jonyuol ma nyithindgi ne oluongi e sikul midakie kata boarding kone giloko pachgi mar tero nyithinde sikul mok dagie kaluwore gi garama mantiere. Katend sikul to ne oramo ni thuolo mokwongo geto mana jopuonjre manyocha oluongi e sikundegi. Idadi ya wanafunzi ni wengi, lakini kutokana na hali ya uchumi ndio bado sasa hivi watoto wengi wako nyumbani kutokana na hali na hii Januari vile hali ilivyo ngumu. Kwa hivyo watoto watajoin, lakini bado watoto wengi bado wako nyumbani kusema la ukweli. We have to give priority to those ones who were selected in this school by the government before we can extend a hand to them. If in case all the ones who were called here do not show up, then we will have to get from those ones who are coming from other schools to fill the gap. Jopuonj bende ywak ni piny owacho ebo migawo mar somo wang'ni ne odwa kawo kwan mathoth mag jopuonjre mohew kata mana klase mantiere gino magikoni kidek kelo dhungruok mag jopuonjre. We are overwhelmed with the numbers. We only have four rooms for the Form 1s. So we are trying to see how possible it is to accommodate the 357. Yeah, but we have started. We'll see whether we are going to make it to 357 or whether all of them are going to turn up. Ma timore ka thoth jonyuol bende ywak ne piny owacho mondo miyo jolgi korka weche mag chulo school fees kaluwore gi ting' mapek mathoth gi kale. Angalia kuna fees school, kuna vitabu, kuna yani vitu vingi ambavyo vinahitajika. Na yote hiyo ni kazi ya mzazi. We are negotiating with the parents and the good thing is that we are also expecting the county government to come in to help the parents in giving them bursary. So at least there are some minimums. There are some minimums that we cannot go beyond. There are some minimums like the student must be in uniform, the students must have birth certificates, all those things. Small items that bring them into the school. So those are irreducible minimums. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Dakika ni prario kuda chiel nyakora mgajwang bang sadek marotieno chendo eno imorero kamano kuom medo kete mana kai Ramogi TV awiti jarodi nyisa ni omora hinya gi weche manyien wacho no mora hinya kaka weche gichopo ne gwenge marodi. Benson Chicharito wacho ne kikwa wit geno nade to ratero no serochre from day one wacho ne wa Kenya msilale kikunindi kendo bado mapambano mano ndiko kamano kendo neno kagima pod nitiere kaka garajo Kenya okumora hinya gitelo masani Oliver Batash to wacho ni okia umtata masane gimanyo mondo mi odog kendo odoge doho mondo ken ratero mag oganda nyaka ratero mar doho kaito Peter Tosh to wacho ni entie Lucky Sam Nairobi osekete mana Ramogi TV. Faith Mzomo to wacho ni haya ni gitengre atenga doho gi piny owacho gin giketo wangi gibro neno ng'ama wuok gi loch. Haya Ken Msafi to wacho ni weche gi chopone makare entiere yenga ulore kendo mora hinya gi weche kata kamano momako dhogi en ni doho podo makamen gi piny owacho gin kanyo gi mama Morina Nyango kantie Nakuru soko mjinga neno bende ote mar Jaro Soja wacho ni entiere dala game odendo gin kanyo gi Benson Owiti winda kata kamano gwacho nitie nyathi moro ni mano iluongo ni Benson Owiti nyathi moro mar jirani ni olalo winjo bed ni odhi e school ngoni Emmanuel Juma Onyango pono ni ngato winjo umbe wachi nikech no winjo dhi St Mary's Yala. Okay, Rolex Odhiambo wacho kanyo ni entiere kodwa chendo koya 001 mano Mombasa kaito wacho kanyo ni doma malo e makoro omako doge nikech obuoge ka bende doho nyalo biro magol ng'ur kaka manyama chal gi jopiny. Neno bende ote mar Pastor George kantiere Rodi Kopany mano Pastor George mar Rodi Jesus Fellowship gin kanyo gi Madam Vida mar Rodi Primary gi wacho ni gimora hinya gi weche manyinga kamano weche go mag doho omaka men gi piny owacho kata piny owacho maka men gi doho e makoro medo buogo ganda jo Kenya makaluga japenga chiel mabom center wacho ni entiere kodwa nyaka giko kaito Irene Shem kawuok Rahungo wacho ni familia ne tenen Ramogi TV neno bende ote kanyo mo orgi Vitalis Apudo wacho ni entiere kodwa kawa ya
gomo. To kata kamano wacho ni koro chal ka gima oganda winjo wuoge pap mondo omi oked ni ratiro mar doho. Haya. Alwala Junior kantie Dirubi Orphanage Nyakach wacho ni weche gichopo negi e yo makare. Bedano ote mar Paul Adi kantie South Sudan holo weche gi achiel kachiel e mbui magwa. Neno bende Saida Tieno erokamano kuom ote mari. Bende neno ote mano or kod Frederick Onyango. Wacho kanyo ni gin gi Bravin Odhiambo, Christine Teria Chieng kod Dezia Wuor giduto gikete mana ka Ramogi TV kod gimora ahinya gi weche ka gintiere kaunti ma Kisumu. Otis Ganjo Barober wacho ni Ramogi TV chopo negi yo makare gwenge mag Barober. Afel Kosuda to wacho ni tend Kenya Kwanza ni to kiawa wacho ni en Kisumu Manyata. Maemba Victor kantie Sindo. Agria Juang Komoro kantie Kibra wacho ni Kome wek wuondo wa ene mano keto serikal ni etelo kano osechwal ng'ur moko edo. Koro kendo chako lokore gi serikal maino wuon no kete telo. Haya, ntiere wach mondiko kanyo nyakoro mga juang maogen pat jopinya. Jared Oti wacho kanyo ni en Ramula Kabonda neno weche gi yo makare. Gin kanyo gi nyare Grace Achieng kendo wacho ni Grace gombo bedo jalendo. Grace timana mateki bro chope. Kaito Maemba Victor bende wacho ni Sindo mwalo gimora hinya gi weche gi mago mag Ramogi TV. Kevo Makachieng wacho no seche kin makosore Fredrick Ouma to wacho kanyo ni entiere Nyakune Got Homa Bay County. Wacho ni oyie ni tinde otea olokore gi doho kendo. Odwoko kwano ni kamar wadu to keto alama kanyo mar penjo. Oyo mate nyakoro mga juang metudri kodo wantiere live marote machoka rea dik. Achano no kabende wantiere live Facebook kacha gi YouTube. Dito nyaro oyodo wa kende wahemiwa pachi chendro eno Oimore kikidhi mabor. Unajua ni Januari? Yes, this is January. Na uko na pesa? Niko na do. Kwa majina? Duke Gitai. Duke mtaani ni wapi? Kikuyu. Mimi nafanya job ya procurement. Mimi nampenda mpira kutoka utotoni. Nikaona I can do it on part time when wakati me relax naweza play to for the love of the game. Niko na watoto wangu wawili wasichana, so nitawalipia school fees. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Biki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Nyasacha no kadwene ne kusandre kama. Asai nyasacha, asai ni mondire skaran. Machiegni kendo nyakoro mga juang chenro eno Oimore wadhi mbele gi weche manyien koro twang'io mag motendre kod siasa. Kama jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua golo siem ne jotelo ma Kenya Kwanza ni kik kel pogruok e riwruok ma kamano. Kolose yik mar wuon seneta ma Bomet Hilary Sidey, Gachagua ojiwo jotelo ma Kenya Kwanza ni owuothi e twech achiel kendo gichop kare manifesto margi mana gimiyo oganda jo Kenya. Tuendelee supporting our legislative agenda in parliament. And the few challenges that we have with the judiciary, they will be addressed. Juicy, they challenged the president to provide evidence of corruption in the judiciary. And I have said I will lead by example this coming Thursday. Iko jaji moja, tuko na evidence ya kutosha, tutapeleka pale. Ndio tuanzie na huyo, alafu wengine wafuate. Najua nikifungua hiyo line, najua Wakenya watafuata. Na lazima wataulizwa maswali. Because hao si Mungu. Let me say for the avoidance of doubt, I have only one focus as regards Gachagua Deputy President, and no other. I am focused in only one thing: assisting President William Ruto to succeed, and nothing else. Hii ingine wengine wanafuata mambo ingine, I'm not there. Mimi niko hapo.
Hata mkipiga kelele gani, mnajaribu to demoralize me. Juzi wanaenda wanapanga, wanatoa pesa, kuna watu wanaitwa infotruck. Ati waseme deputy president amepewa ati ndio nikuve roho. Mimi ni chuba ya zamani, niko pale. Ogai mar Azimio la Umoja wa Kenya Alliance Raila Amolo Odinga koro sayo sirikal mar Kenya Kwanza kuom ketho chui mapacho kako kale telo marach. Koloso kawuone kinde romo mar somo paro e lap Mamalaba. Raila wacho ni osuru mijuogo jo Kenya koro heo kata manosachgi to ma ikelo kod mibadhi motimonewa e piny owacho. Raila bende ochwalo ng'ure wi trela madongo mosekawo ndalo adek e apaya ma Northern Corridor, gino mowacho ni rocho uchumi mag gwenge mantiere alwora mar nam Nolwe moriwo pinje kaka Uganda, Rwanda, Burundi, DRC kod South Sudan. Ushuru kila siku. Ushuru umeongeza mpaka imefika mahali sasa tunasema uchukua mshahara ni wache mimi ushuru. Manake ushuru umekuwa kubwa kuliko mshahara. Si ushuru umekuwa kubwa kuliko mshahara. Na kuna mahali wanaenda. Hiyo hakuna mahali inaenda. Hiyo pesa inaenda kutoka mfuko ya watu binafsi. Ufisadi imezidi. Uchumi hawezi kuendelea kama wale ambao wamepewa jukumu ya kufanya kazi hawafanyi kazi sawa sawa. Tumekuja hapa ni mpaka. Tumekuja na chopa. Ukiangalia ile mstari ya malori kutoka pale mpaka kule ni makilomita zingapi? Lori inaweza kulala hapa siku 3, sio? Hiyo ni uchumi gani hiyo? Si mimi nilipokuwa waziri mkuu nilikuja hapa. Nikakaa mpaka nikatatua hiyo maneno. Si nimerudia namna hiyo? Sasa uchumi gani ambao ni? Uchumi inaathirika upande ile ya Uganda, kule Rwanda, kule DRC, kule Sudan Kusini kwa sababu ya haya hapa. Johala Maikardak maondieke boma ma Kisumu iwagolal bang tende boma ma Kisumu muko kuondege mag timo hala. Gise opinyo wacho mar kaunti ma Kisumu kuom okang' magika okage wacho ni ok gidewo ratiro margi. Chiendo no mar muko ma kiose kadak no mar ondieke boma Kisumu mane otim kod piny owacho mar kaunti ma Kisumu e otieno ma tarik 14 mar dwe ni oya johala ka ywagoreyo. Biro ka ayudo ka gik moko tingo se muko moko se kwan a salvage moko manyalo salvage and give some losses of about 200,000. Ji odhi kure. Udwa ni ji odogo kweli, udwa ni ji otong'. Mage mane kuma wayude income magwa. Nilikuwa hapa ndani nimelala saa 6 za usiku. Nasikia watu wanavunja nyumba yangu. Ni mgonjwa. Nilipata ajali. Johala mathoth ywago lal mar mwandu manengo gi thoth ka ng'eny gi wacho ne gikia kama koro gidhi chako godo e kindeni mangima koro ridore. To koro tich mwatiyo uketo wabiro chiemo kanye? To nyithindo biro somo nang'o? To nyikwayo wabiro somo nang'o? To chiemo wabiro chiemo nang'o? Wadiwa kwel. Giwacho ni chiendo ni mar muko kios ma otim kod piny owacho mar kaunti ma Kisumu onge notice moramora mane omigi kaka johala. In case of anything gidwa demolish onego ginyiswa in time, gimiwa kata notice kata mnama 14 days mondo wagol gikwa oko. Notice moramora manondiknwa ni dhi mukwa. Koro kane gik kawuono to wayudo ka gimoramora en flatten. Giga mang'eny okethore iye kanyo nikech fridges gate giringe gi jogo ketho. An gi nyithindo madhi e skul to gidonjo kawuono. Ayudo ka kata skul ok anyal dhi na ter nyathi. To mage tegemeo maga. Johala gi wacho ni kuonde timo halagi ne omi kaluwore kod chik kendo gisebedo ka gichulo osuru ne piny owacho mar kaunti ma Kisumu. Tend kaunti ma Kisumu ka otele kod manejano ma munispa ma Kisumu Balawanga wacho ne gichiwo notice ne johalagi kane pogi kao okang' ma muko kiosgi. Na nicha sichiwo notice at the beginning of the year ni kai gane chakre ni king'e ni gede wiki yoki nitie joma dak e estate gine e estate to ute gigo ni e borderline mar ndara. Koro gima gitimo gimuko wall kata fence
to gikawo compound mofes ndara to giloko kiosk to face ndara to gi extend kiosk nyaka wi drainage. Ondiek koro en kama ji odake, Ondiek en kama koro ji ogero mana kiosks. Wanga wach ni oginya yie mondo koro ger kiosk e kuondego ma chik ok opwodho. Mosque dho Nyerere Road. Jo mosque okawo odi nie lak ndara tikawo fence iloko kiosk tiywayo generator mar keto pi tichako luoko mtokni lak ndara to inine e compound koni. Patel Flats bende dhi timo the same. Koro kwa Ondiek tabiro mosque tabiro Patel Flats. Joalagi ma omu kiosk gidwaro mondo gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o owuog oko kendo koro konygi ka giwacho ne gikia kama gichako go ngima. George Juma, Ramogi TV. Kwa kaunti ma Kisumu ateri nyaka kaunti ma Kisii nyakoromo gajuang kama moko kuom jodak ma Bobasi e kaunti ma Kisii obago ng'anyo mar seyo jaod bura ma Mugirango South Silvana Sosoro kendo sundo ni kaune okang' mar chik ewi tulo manyocha omuoche gweng' Manyakembene. Gigolo ywak bang' hinyruok manyocha otimore ne moko kuom jotije kaunti ma Kisii kod jopiny mamoko. Ne otelnegi kanyo gi MCA moko e sundo meko mar Osoro kama timore simajatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu bende osechako chenro mar temo riwo wi jotelo ariyogo kanyakla. Today we had demonstrations and we are continuing to have demonstration today. This is because of the provocation by one leader Kisii from South Mogranko, Honorable Silvana Osoro. Osoro has gone rogue. Osoro is attacking every other leader, every other peaceful person gathering in South Mogranko. Badala ya askari kutuacha tuandamane kwa amani because we had peaceful demonstrations. Tumetoka Itumbe, tukakuja Nyamaje, hakuna kitu yote ambayo imefanyika. Tukifika hapa Rionyego, maaskari wamekuja wakaanza kurusha live bullets vile mnaona hapa marisasi. The offense that was committed in South Mogrango on 8th was attempted murder. A number of citizens were hurt. Until now, as we speak, no single person or no single accused person or suspect has been apprehended. Mimi ningependa kupeana wito kama kiongozi wa kanisa kutoka eneo hili kwa wananchi, tusikubali kutumika vibaya. Na kwa viongozi wetu, tafadhali, kwa heshima tunadhaadhima, tusitumie wananchi wetu vibaya katika kujaribu kuwafikia malengo yetu na makusudi fulani. Kwa mgajuang piny Tanzania goyo marafuku wuodhe ndeke mag KQ mating'o jowuoth e kind Nairobi gi Dar es Salaam. Milome ma ochiw gi bad migawo matayo chenro mag ndeke piny Tanzania TCAA lero ni marafuku no chakre ayanga tarik 22 mar dweni. Tanzania lero ni okawo okang' makamano bang' Kenya rem puodho chenro mar wuodhe mag ndeke pinyno mating'o osigo. TCAA e barupe no nyiso ne gikawo okang' makamano kaka yor chulo kuoro na sirikand Kenya kuom dagi podho chenro mag ndekego. Mano okang' manyiso winjruok ma ochochni mar ohala e kind pinje ariyogo, mano piny Kenya gi piny ma Tanzania. Rakaman tende kembi mar ndeke mar Kenya Airways kata KQ oyango milome ma ochiw gi kambi ndeke ma Tanzania TCAA ma ogoyo marafuku wuodhe ma KQ e kind Nairobi gi Dar es Salaam. Tend KQ wacho ni oseyango milome no manyiso ni ndeke jowuoth e kind bombe ariyogo ogo marafuku kochakre tarik 22 dweni. KQ wacho ni dhi nyime gi lalruok gi kambi mar Tanzania no kendo sirikal ma Kenya gi Tanzania timo lalruok mar keto winjruok mondo mi kik ng'ikruok bedie chenro mag wuoth. Milome mar Tanzania mar Civil Aviation Authority okelo penjo mathoth ewi winjruok e kind pinje ariyogo ka Tanzania wacho ni KQ nyocha ochungo wuodhe mag ndeke osigo mag pinyno. Okang' makamano nyiso ni pinyno koro chulo kuoro ne piny mar Kenya.
Wadhi mbele nyakoro mga jwang duol mar joten migepe opodho yo manyien mar keta gucho omenda ma onyuando sirikal mamalo kod mago mag county. Yorno mar bedo gi agula achiel sirikal neno ni biro konyo e keto ler e yo mar tiyo kod omenda. Winjruok ma kamano okadhi gi duol no mokalo e romo mano ochwoye kom gi jatend piny Kenya William Ruto. Mathiro tim mar bad migao ka bad migao bedo kod aguche mar bengi gi yorgi. Duol no bende opwodho paro mar chik malose wi loko chik mamulo kambi gach reru mar Kenya Railways mabiro keto yore mag neno ni kambi no ogoyo kange dongruok manyalo bitae gi joket mwandu kata sirikende mag counties. Kwa dhimbele ni pinyo wacho kokalo kuom migao mar arita ogolo chik makoro biro tao chenro mar ohala mag ute koyogi kaka yorneno ni arita obedo makare e kuonde mag jot. Mabire kinde ma weche mag arita osebedo ka orochore moko kuom kuonde timo ohala no kawego ohala to koro kwayo mondo pinyo wacho onene jogo duto matimo ohala no ndikore kendo luwo chike mag pinyo wacho kaka yor kedo gi maundu e kuonde mag jotgo. En wach ma osebedo kanyuolo paro mopogore opogore pachoka ahinya to bang' timbe mag nek ma osebedo katimore moko kuom kuonde jot mag koyogi. Piny owacho koro golo chike mabiro tayo chenro mag timo ohala no kaka yor kedo kod timbe njore ma osebedo ka inene kuonde mag jotgo. Chakre kawuono, oganda ma jotie utego biro chuno mondo mi ochiwo pande maggi kata passports e rangach kendo wegi kanyo nyaka kinde ma gibiro wuokie kuonde jotgo. Ochik jo ohala mondo mi oneni masinde mag wang' dede kata CCTV oketi alwora mar utego kaka yor chiwo arita kendo nyaka ginene masinde go tiyo e yo makare. Jochiwo arita e kuonde jotgo bende nyaka ndikre gi piny owacho kendo bed kod nonro maggi manyiso ni gin jochiwo arita. Joritgo nyaka nene gi kawo nonro mag nyamburko kod apiko duto madonjo kendo wuok e kuonde mag dakgo. Bende nyaka gi kawo nonro mar saa ma welo donjo kendo wuok e kuonde jotgo kaachiel gi kwan mag welo ma gidonjo godo. Ponono ni nitiere midhiero moro motuche kuonde jotgo, piny owacho golo chik mondo mi kan nonrogo e kitap arita kata occurrence book. Kata kamano, upande kod passport mag welo nyaka rit makare kendo duoknegi e kinde magiwuok ka nonro maggi ok owinjo tigodo e yo moro amora kopogre gi yangruok e kinde magidonjo e kuonde mag jotgo. To ponono ni jochiwo arita go ok oluwo chikegi, ibiro kawnegi okang' mar chik. Ne wagoyo mbaka gi moko kuom jogo matimo ohala no ma bende okwayo jowetegi mapok ondikore gi piny owacho mondo mi otim kamano kaka yor keto lai makare mar tayo ohala ma kamano. Joma timo ohala ni yo moko winjore yenyo makoro ng'eni ji te paro ni Airbnb en kar chode kar negruok but tie jomoko matimo yo maber koro gini mieno wa nyaka rangi marateng' buku wa rangi marateng' wate. Chutho ok en kaka iwacho ni en kuonde nek. Ok ji te mabiro Airbnb gin joma richo. Giketho nying biashara mar Airbnb ni. Onego gilu protocols meke timo ohala ni mondo kik dhi e yo marach nikech seche moko ing'eni onyasoso ji king'iyo pesa. Ok ing'i ngima ng'ato, ok ing'i kaka ng'ato nya survive e gini, but ok en gima rach. Giseo timbe mag nek go kod njore ma osebedi katimore moko kuom kuonde mag jotgo. Ji ok onego luor, onego ing'i ng'a idonjo go e ot, to onego ing'i ng'at ma iwuothogo. Kik ni bia ni kori biro gi ng'at moro amora e ot ni nikech ikia ng'ano kuma oyaye. Gik mang'eny timre. Koro at least amidhi report e police station gino kaka gikonyi piyo mapiyo nikech is a registered business. Nyaka giring piyo e site mondo gikonyi. Jakom riwruog weg magawa e alwora mar Namnolwe Dr. Robinson Anyala okwayo weg kuonde jot mondo mi oti kanyakla gi piny owacho mag counties kod bad migawo machiwo arita kaka yor duoko chien timbe mag njore. Wakwayo mondo jok ma operate homestay apartments gi ma related area no mondo ging'e gi work closely kodwa kendo gi work closely gi Tourism Regulatory Authority machiwo license ma tourism kendo county government machiwo single business permit. Maneja maboma ma Kisumu Balawanga okwayo jo ohala mondo mi ondikre ka koro singo ne gibiro timo pedha e kinde mabiro e dhodi duto matimo ohala no kaka yor neno ka bende gichulo osuru kendo gitawo ohala no kaluwore gi chike ma piny owacho keto. Kaka jo hotel timo e kaka jo Airbnb timo.
koro wonchwa miyo ndala biro gi chak register ko chakre tarik 20 Januari wadwa dhi door to door ko yudo kapok register tibro register gi thuon ko register to wabu mark to wabu kwano ko register wabu kwano ndalo misebedo kichoko pesa mo okichul tax wabu kwano ni tax in arrears. Geno koro nitiere ni chike moketigi biro tieko chuth timbe maundu mag nek ma oseneno e pacho kae kinde mokalo. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki mwony yath mora mora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjo gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Machiegni pau tuke nyakuramgaji Gary Rodrigues no loyo gole dakika mogik kendo miyo Cape Verde yudo loch e kindgi gi Ghana manyo gi loyo gonde 2-1 tuke mag